pith kich e kaunti moluoro nam Lolwe kaka achiel kuom neno ni jopith mag kich oyudo ber. Ali Abich gi ler mathoth. Riwruok ma ochung' e rito bunge mawire ka chud bura ma Kasipul ma ong'ere ni Wifama osebedo katimo chenro mag pur kod pith mopogore e bunge no e kinde ma gidhi nyime kod chenro mar rito bunge magitimo en pith mar kich ma bende osebedo ka konyogi kokalo e mor kich ma gigolo kendo giuso e gwenge mopogore. Apisa seduol mochung' ne dongruok e alwora ma nam Lolwe Lake Basin Development Authority kotelnegi kod Director Philip Olo mane olimo jopith kich go wacho ni dwaro margi en konyo jopith kich e alwora ma nam Lolwe mondo gibed kod yuto malong'o. But dongruok mar yien gi bende kendo tudore kod gik moko machielo. Achiel kuomgi en pidho kich. Makoro joganda mag piny kosepidho kich to koro ginyalo chako yudo yuto piyo piyo kata ka yien pod dongo. To wan kaka jo Lake Basin Development Authority be sani koro watiyo kod the process mar expanding kendo modernize honey refinery marwa mantiere Ndhiwa. And honey refinery mantiere Ndhiwa ni koro en